Nyakoram Juang dakika na pagario tok sadek mar okinyi machiegni ma en chenro mar mbaka oromo chenro mabende chako sani nyakarom kanyo saa 5 mar onyango mataye chenro ni nyinga Sharon Onga mana ka pile kidieny mokwongo e chenro mar mbaka oromo en Chal Mar Fwambo weche mabende waluoni duto te mabende biro bedo kiyude weche magwa manyien chakre saa 7 mar odiechieng' mokwongo wach maluoni machiegni en ng'anyo mago mag lakteche e kaunti mano ma Embu lakteche ng'anyo e kaunti ma Embu bang' siema mabende ne gichiwo ne kaunti no mano mar ndalo 21 mano mar mondo mi gichope ogirimiti margi mano mar tich mar CBA winjruok mabende osebedo kadhi makare ka lakteche makamago ywak matamre gi nono kaluwore gi chal margi mar tich giwacho ni bende nitiere nok mago mag lakteche e kaunti ma Embu kata kamano sirikal kaunti ma Embu ok osechopo dwaro mano mar ndiko lakteche mamoko e tich kin mamoko mabende lakteche ng'anyo ne e kaunti ma Embu kata kamano sirikal kaunti ma Embu to ramo ni lakteche makamago to nyaka sani ogirimiti margi ok bichopie wach mabende no sir kanyo gi MCAs mawuok e kaunti mano ma Embu mabende koro gidwaro mar mondo mi okaw kar lakteche makamano gimanyo lakteche mamoko mabende biro bedo kakao kar lakteche mabende nitiere e ng'anyo gi sani mane wach mabende waluoni machiegni Nyakoram Juang wabiro bedo kwa nyisi kuku mar wach e weche mago manyiena kopogore gi mano weche matimore e counties mopogore opogore achagi kaunti mano ma Homa Bay kamudo chieng' makawuono igeno limbe mano mar jambetre mano mar European Union mabende timo limbe mage odiochieng' makawuono e kaunti mano ma Homa Bay ero kanyo jambetre mano mar European Union nyinge kanyo iluongo ni Henriette Gega obiro bedo kotimo limbe e kuonde mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay kuongo mondi obiro bedo kolimo kar tiegruok mano mar Isipe mantiere e gwenge mag Mbita e kaunti ma Homa Bay bang'e obiro bedo kolimo kar tiegruok mano mar Tomboya mantiere e kaunti mano ma Homa Bay duto te mano mar chwalo dongruok e kaunti ma Homa Bay ibiro bedo kirwake kanyo gi gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga wantiere gi jafwambo marwa Alia Beach e kaunti ma Homa Bay obiro bedo koluona chal mar wach makamano kowuok e kaunti ma Homa Bay Nyakoram Juang kata kamano e kaunti ma Homa Bay onogono bende nitiere wach mabende timore nitiere achije moko mabende osebedo ka koto ji achije adek mabende nomaki e kaunti ma Homa Bay wang'e ni kinde makamagi jonyuol osebedo kamanyo skunde mopogore opogore mabende nyithigi nyalo riwore godo mane klas 9 ka bende wang'e ni form 1 kata mana klas 9 gibiro bedo ka gidonjo e sikul chakre chieng' tarik 15 mano chieng' wuok tich mano mar juma mabiro sani nitiere moko kuom jonyuol wach ni ji adek mabende koro iseyo ni osebedo ka koto jonyuol e kaunti ma Homa Bay ka giwuondogi ni gibiro bedo ka gichiwo ne nyithindegi sponsorship mano mar somo ka giriwore gi klas 9 nyaka sani gisekoto jonyuol omenda mohewo siling 300,000 achije makamago osebedo katiyo kod duol mong'ere kaka Rising Star Organization duol mok mar piny owacho en mano mar ji giwegi kata kamano tinende koro nondhigi nomakgi Kobodo Trading Center mano bang' jonyuol mopogore opogore nonyiso kata mana apiso kwach kich ni okang' makamano osebedo katero gi marach nyaka sani koro nomakgi kendo nonro pod dhi mbele ne achije mamoko ka bende iseyogi ni gisebedo ka ginyiso jonyuol ni gibiro bedo ka gisponsor nyithigi nyaka sani neno kanyo omenda mathoth mabende jonyuol osegolo ne chenro makamano jonyuol osegolo omenda mohewo siling 300,000 nyaka sani achije makamano nomaki kowuok e kaunti ma Homa Bay Nyakoram Juang wadhi nyaka e kaunti mano ma Kisumu e kaunti ma Kisumu ma en mana ranyisi mano mar tipo kaka pi osebedo ka ketho kata mana puothe mopogore opogore jofwambo mago e kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo biro bedo ka limonwa gwenge mago mag Kadibo mantiere nyando e kaunti ma Kisumu ywak nitiere ni nitiere kaka pi oulo osebedo ka thago gi kona ahinya kaluwore kod pi mano midhiero mawuok e nama Taro wacho ni omuomo lopegi omuomo puothe omuomo skunde mopogore opogore mabende osebedo kata mana kamonogi mar dhi nyime gi tijegi e yo makare nyaka sani bende giywak kaluwore kod medruok mano mar suna to ang'e ni ka suna nitiere tuo mar malaria bende nyaka nyonre e gwenge makono Millicent Adhiambo biro bedo kalimo gwenge gi mag Kadibo onyalo bedo kwa tudre kode kapok saa 5 oromo mar mondo mi onyiswa chal mar wach e gwenge gi mago mag Kadibo ang'e ni koth osebedo ka chwe kata mana buore ka nochwe gokinyi piny pod otimo to wacho ni onweng'o matin kona keni gweng' ma intiere Nyakoram Juang chal mar kor lwasi
chalo nade. Kwa kaunti ma Kisumu materi nyake kaunti mano ma Migori. Wangeni skunde joma ni skunde moko pod dhi nyime gi yepo, moko bende no yepo chieng' wuok tich. Kawuono en chieng' tich ang'wen, skunde mamoko bende pod dhi nyime gi yaw skul e tama mokwongo. Kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono gavana e kaunti ma Migori bende biro bedo ka chiwo scholarships mago ne jopuonjre mopogore opogore. Scholarship mong'ere kaka elimu scholarship. Nyasi ma kama hidhi bage skundi ya wuoyi mano ma Migori Boys. Wantiere gi jafwambo marwa George Juma biro bedo ka luonwa chenro ma kama, ma bende gavana ma Migori Ochila Yako biro bedo ka pogo scholarships ne jopuonjre mopogore opogore mano mar siro somb jopuonjre e kaunti ma Migori. Adwa notie gi wach moro malit ma bende notimore e kaunti ma Siaya Nyakwar Mgejwang'. Nitiere nyadende moro mantiere gi higni 27 Nyakwar Mgejwang' ma bende nokawo ngimane wira ne nok mar tich. Nyadende ma kamano ma nyinge oyanga kaka Vera Omondi Okoth noyud gi min gi okinyi ma kawuono kar saa 12:30 kodere e od gi Nyakwar Mgejwang'. Wira ni osebedo kurango tich kuom thuolo malach. Owacho kanyo ni osebedo kurango tich kuom thuolo malach. Mano kaluwore koda wach kata na milome ma bende nochiw kanyo kod komanda mar obila e kaunti ma Siaya mong'ere kaka Kleti Kimaio. Wacho ni nyadende ma kamano nosidh kondo mano iwacho ni gi oboke mano mar degree e science e higa mar 2019 kowuok e mbalariany mano mar Masinde Muliro. Nyaka sani kaluwore kod komanda mar obila, yangre no osebedo ka omanyo tich, kata kamano pok oyudo tich nyaka gi sani. Kata kamano nokoweyo oboke mora mora kaluwore kod okang' ma bende nokawo. Kata kamano noweyo oboke mage mago certificates e otanda mare. Ringre mare bende koro nosekaw moter e kar kano ringre mar jomotho mano mar Yala Sub County Hospital. Wach moro malit ahinya ma bende notimore e kaunti mano ma Siaya. Nyakwar Mgejwang' adwano mar mondo mi wamake mana gi kanyo. Dakika osekadho 20 tok saa 3 mano mar okinyi. Gi kanyo maklewe giko mar Chal Mar Fwambo. Par ni weche mopogore opogore ma bende timre konde mopogore opogore pachoka wan iti to wan wang'i. Ka gitimore wabiro bedo kwa kilo nigi Nyakwar Mgejwang'. Duto te mibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Mamoko ma bende biro bedo ka timore kwa dhi nyime gi chendo mar mbaka oromo. Kapok oromo saa 5 mar onyango. Bendo biro bedo kwa kilo ni achiel kachiel. Weko yu matin Nyakwar Mgejwang' abi gitwak e chenro mano mar mbaka oromo. Kiny makawuono podogo mbaka kotenre kod somo seyo mopogore opogore ma bende osebedo ka wuok e penj madongo. Wang'e penj mano mar nyithindo mar klas 8 ma bende nowuok higa mokalo. Kanyakla kod penj mar KCSE mano mar higa mokalo ma bende nochiw higani. Seyo mopogore opogore osebedo ka wuok. Antiere gi welo e studio kaunti ma Kisumu kanyakla kod studio marwa e kaunti mano ma Nairobi. Yena mar mondo mi akaw yo matin aduoge twak. Kik dhi mabora.